our members mondo odhi represent wa. Koro kopo ni wach maduong' kaka ma owuok, I expect ni wajumbe gi odog ne jopiny mondo nyisgi ni wadwaro thicho oko jalup ker mano yier kod ker gi kura mang'eny moyombo jo opposition mobedo president. Kech ma is not just ok en leader mar Mount Kenya, ok en leader mar Nairobi, en leader mar Kenya. Kendo aneno ka gazette nosetim public participation ma Homa Bay County, Josuba South, Josuba North, Karachuonyo, dibro romo Homa Bay Stadium mondo gitim public participation. Koro public participation udhu ka wach kuom ji. Kuka wach kuom ji to wachno emudhu udhu tero e parliament. Koro wach mukaw kuom ji no nyalo nyiso mae ote monotero to mae duoko. Koro mano be nyalo miyo jok mane support this motion lok pachgi e wachno. But kaka umulo wacho mabiro abro yie kode ni public participation in Kenya ena constitution. Ena wach mantiere longo ni constitution without constitutionalism. Nikech kata thoth gik mine nitero ga e court gine weche mag public participation. Nikech kata king article 10 it is one of the values of national principal values of national of governance mani article 10. But in nyaka time lakini the modalities kakitime poko hang sana gi chik mora mora. Emomiyo ineno ka pile jiringe court ni there was no public participation. Weche mag shani ineno ka jino ringe court ni there was no public participation. Weche mag housing levy ineno ka kia mtana ringe court ni tiere public neonge public participation. Kech seche moko public participation nyalo tim to jok ma otime gin jok mano chul pesa koya Sindo, koya Gingo, koya Gwasi, koya Mombasa, kuondete mokel mana gi jok mane bendo tebarade ogo signature mondo motion yodhi mbele. Ka gibiro to gigoyo mana signature imiyo gi mana allowance moko pa diem to gidhi to gimetero kocha ni jopiny otimradi oyiego. Koro mano should not be mano is just there for legally nikech the implementation osebedo very poor especially on the political class. Kadok kuma penjo mane ng'ato penjo mabende no seduoki article 149 of the constitution omiyo rais teko mar nominate deputy president kopo ni motion yodhi through. Nikech ngeni motion ni bende ok en gima kaka ok en chip kaka jipare no. Nikech kwase e National Assembly eko chako lwenye Senate. Kaka no gima timore ne governor chaka county assembly osegolo governor itere Senate mondo weche gi obed hard. Koro mane gimi bro time e the Senate. To Senate ka be 2/3 nyaka timore nade nyaka kale. Koro bende wabro ng'iya ne the public participation in that aspect be mondo wang'ini ang'o ma no tim ang'o manoko tim mwachopo ka. To chutho gimwadwa mondo rangi ni katiba olu kaka article 150 wacho, katiba olu kaka public participation dwaro, katiba olu mondo ng'ini grounds mokel kuom deputy president mondo miogolego olu maber mondo kik wabeda gi gimoro ni watimo gimoro kawuono mar convenience ng'at manie telo kasto kiny ka jogi osewuok to wachako loko chik. Gima mogik madawacho ni Joyce ma omulo ni sirikal na joko chini na sirikal ado nyise gimoro achiel. Orengo beno wacho ni government is transient. Mateni osiep ni kawuono nyalo bedo jasiki makiny ma ok nyalo paro. Ng'at ma jasiki kawuono nyalo bedo osiep ni mangita gi del. Koro miyo sasa mu loso chik. Los chik king'eyo ni kiny inyalo bedo ka ine machik no tiyo kuomi. Cleophas Malala ndalo mane gine UDA ne giwacho niya gibiro deal kod jok ma andamana gik ma gipango ne giwacho ni gik ma pango ne jok ma andamana Nyasaye mong'eyo. To kawuono Cleophas Malala achiel eman oko kocha manogo gi osiep na lende UDA headquarter. Cleophas achiel no emanyo ringe court ma court otamore mie interim orders. Cleophas achiel no emasani ni gi deputy president ma wakia gimi nyalo timne mbele kocha. Koro sheria mora miloso kikilose kaka intiere sani lose king'iyo kiny. Kata koro impeachment ni kik wadhi no dhi timo impeachment ni nikech kawuono en Rigathi Gachagua. Ng'iyane ka kinyen John Mbadi moro makoni dwa thich oko ka grounds gi ji obedo mobilized bendo nyalo bedo mamor mondo ji John Mbadi ogol oko ne grounds machal kod magi.
Wycliffe Nyafuanga kata bedo ni wang'eyo ni kawo pach jopiny en chenro manyalo bedo kata compromise ichulo jomoko mar mondo mi odhi okaw pachgi kacha, kata kamano japiny onego bed ni ng'eyo ang'o adiera e kinde ma koro nitiere mana japiny ma en ong'ado bura ni wadhi kacha mar mondo mi okaw pacha kotudore kod wachni mar thicho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ma seche moko onge ng'ama ong'ise ni wuog e odi dhiyo adhi miyi gimoro. Erokamano Joyce kendo chik to dwaro public participation ni lombo dho jopiny e weche ma luwore gi telo mar piny gi kaka piny mar Kenya ka mondo gol opinion mare, mondo opinion no koseket together to ng'ini to wach mowach e parliament ni be jopiny otimo nade, be jopiny oyiego. Now mane kaka obedo ni time public koro nego bende tidhi kinyisi ni in the matter, aneno kondike gazette kanyo in the matter of public in the removal from office